Min od ogai mar ODM Raila Odinga, mano Mama Aida Odinga, okwayo jonyuol mondo mi owe tero rawere manyiri katedo momondo kendo rango wach somo motegno. Mama Aida Odinga ma oloso e kaunti ma Migori otielo ni nyithindo manyirigo bedo kod midhiero manyalo thiro lek magi mag ngima koting'o somo to kod nyadhi mar ngima makare. Mama Aida koro dwaro ni ket chike matego somb nyathi manyako kendo chiwo negi ratiro kaluwore kod pek mathoth majuko nyithindo manyiri e kinde ma gidongo. Kwa majina naitwa on SHA, Social Health Authority. Why? And use the USSD code to register through star. Now to our able women and as a leader of this country, that this our project ni koro abiro kawo time na mar rite mo Our chief guests. Mtoto kama bado yuko 13 years, 14 years, huyo ni mtoto, si ndio? Mpaka kwe 18 plus ndio sasa anakuwa msichana. Umesikia? Kwa hivyo wamama na wazazi, let your girls grow. Let them go to school. Usiwapeleke kwa ndoa kama bado wachanga kama hawa. Hapa mi naona tu underage. Sioni hapa msichana mkuu ambaye unaweza kusema aende aolewe, kwa sababu ukimpeleka kuolewa kama bado mchanga, shida iko mara mbili. Shida ya kwanza ilikuwa shida ya watoto premature babies, ambayo inatakikana iweke kwa incubator ndio wakue. Shida la pili ni ile ugonjwa ambayo inaitwa fistula. We don't want you to get pregnant at this age. We don't want you to marry at this age. Your children, concentrate on your education.